Kuom johala oloro ohelni mekgi ahinya to johala matiyo e chuny boma ni ma Nairobi kalure kod ng'anyo ewi nok mauta madhi nyime e pachoka. Jafumbo marwa Efi Nyakidi menyo chala mar ohala kod wuoth e alwora ma Nairobi kendo watudore kode achiel kachiel mar menyo chal ohala kod wuotha. Efi Nyakidi oyawre ageno ni chiyo maber ka itudori kodwa achiel kachiel ka intere e chuny boma ma Nairobi. Inyalo mana medo leronwa ni to chal mar wach ni nade chuny boma ma Nairobi odiochieng' mar ariyo ma koro ng'anyo nitiere ewi sekta mar mauta e pachoka kata ng'anyo mano mar kwedo nengo mamalo mar mauta e pachoka. Nyakidi. Erokamano ahinya Joyce awinjo achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi. Wachopo kaendi okinyi kawuono wase goyo tach kaendi wasewuotho e chuny boma kaendi mondo mi warang ni to chalo nade odiochieng' mar ariyo makoro weg nyamburko mag matatu ng'anyo kaluwore gi medruok e nengo mar mauta ma bende gidwaro ni piny owacho kaachiel koten migawo mar teko oduok chien nikech pek makoro oganda jo Kenya kadhie. Okinyi warango apeini mopogore opogore, warango Harambe Avenue, warango City Hall Way, warango Moi Avenue, warango bende Kenyatta Avenue. To gino ma waneno ni thoth ohelni mantiere along apeini go eko duto olor kawuono kaluwore gi luoro mar ni seche moko ng'anyo kaluwore gi medruok e nengo mar mauta nyalo seche moko rocho ohelni mekgi bende kaluwore gi ng'anyo ma otimore nyoro e chuny boma ma Nairobi kaendi. Bende warango kuonde mopogore opogore ma oganda idhe nyamburko wawachni mago public service vehicles, warango archives ma kinde ka kinde thothne opong' gande kata wanyalo wacho gi dho ngere ni en ga ever busy. To kawuono waneno ka kanyo ni nono, bende kama ntiere ni toka kuchochonde en stage mar Kencom. To kirango sani endi stage no endo ni nono, jogo mantiere kanyo gina jogo matiyo gi weg nyamburko mag taxi ma bende nengo magiting'o godo oganda en nengo mamalo. Wachni jogo mantiere kanyo endo thothgi dhi Kenyatta, thothgi dhi Kawangware, to omenda ma iting'o gi godo kata omenda ma gichulo kawuono en shillings 100 kopogore gi shillings 50 kata shillings 30 ma ng'ato idhoga kinde ka kinde. Bende chal mar arita waneno chuny boma kaendi ka ni malo ahinya, waneno obila orida rita kaendi kendo waneno ka obila osebedo ka wuotho kawuono mar mondo mi girang ni to chal ma chuny boma ma Nairobi chalo nang'o. To gi sani adama na loso gi jariemba apiko moro antiere godo kaendi, labda tu nikizungumza na wewe utueleze hali iko vipi wewe kama yule anayeendesha, labda usonge tu karibu, wewe ambaye unaendesha boda boda, kuko aje kwenu kwa kulingana na ongezeko la bei ya mafuta? Hali sio mzuri hapa nikiwa katika barabara ya Kenya Moi Avenue. Kweli kwa hii siku mbili uchumi wetu wa Kenya imeenda chini sana. Na hii uchumi wetu sisi wenyewe ndio tumeleta. Kweli kulingana na mafuta ilikuja ikapanda. Lakini vile mafuta ilipanda, hata sisi kama watu wa pikipiki, kama watu wa magari kama mimi, sisi pia tulipandisha kwa wananchi. So ilikuwa tu sisi tulikuwa tunaomba tu rais kama angeweza pia asikise maoni ya watu. Yule alikuwa naomba sana asikize pia maoni ya watu. Lakini kulingana na mimi ninaomba sana wananchi warudi kazi na kazi iendelee kama kawaida. Tukikaa nyumbani uchumi wetu itakuja kuharibika. Lakini unasema wananchi warudi kazi. Watawezaje kurudi kazi ilhali bei ya mafuta iko juu na nyinyi wenyewe mmeongezea nauli? Bei ya mafuta imeongezwa sio Kenya peke yake. Dunia mzima mafuta iliongezeka. Sio Kenya peke yake. Kama iko Kenya peke yake ingekuwa mbaya. Lakini ukweli dunia mzima imeongezeka. Inabidi tuheli hiyo maisha yenye iko. Sawa sawa, asante sana, nashukuru kwa maoni yako. Jinsi alivyosema Joyce ni kwamba bei ya mafuta imeongezeka, na anasema kwamba bei ya mafuta imeongezeka si Kenya peke yake, dunia nzima, kwa kuwa kuna hiyo vita ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Iran, Israel na nchi ya Marekani. Tomana kamano Joyce podwa biro medogo yo touch kaendi mondo mi wa winji nito kata mondo mi wa medrango nito chuny boma ma Nairobi dhi chalo nade odiochieng' ma kawuono, bende ng'anyo seche moko nyalo bedo, chal mar arita biro bedo nade, bende ohelni ibiro medi yaw, to bende chal mar wuoth biro chalo nade odiochieng' ma kawuono. Kapo ni onge penjo moro amora Joyce, aduoko ni thuolo niendi.
Erokamano ahinya Nyakidi ka intiere chuny boma ma Nairobi. Okinyi ma kawuono aonge kod penjo moro amora kalore ni lero kanyo e yo makare kaka chal mar weche chalo e chuny boma ma Nairobi kaachiel kod kuonde mag idho nyamburko mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi kaka ma odiochieng' ma kawuono ng'anyo pod dhi mbele kendo onge nyamburko moro amora mago mating'o jowuoth kagolo e chuny boma ma Nairobi katero e kuonde dak mopogore opogore kata kagologi e kuonde dak mopogore opogore kakelogi e chuny boma ma Nairobi. Ang'e ni pod wabomedo tudore kodi mar mondo mi imeda